Let this be those that burn in your heart. Spika Moses Moses Wetangula oseodo kuom golo ng'eto moko machungo chenro ma sirkal okang' mowacho ni rocho agenda mag piny owacho. Kaluwore gi Wetangula, moko kuom ng'eto motenore gi chenro mag sirkal ichiwo piyo moloyo kendo keto chenro mag sirkal e bugo. Kaka jafwambo maro mar siasa Chris Owino leronwa, ma ok en thuolo mokwongo ma od bura kod sirkal osewuok oko maseyo doho ewi ng'eto magisebedo ka gigolo magwaro sirkal. E lweny machielo e kind od bura kod bad migawo mar doho, spika mar od bura Moses Wetangula otero lweny e dhood Martha Koome kendo siemo bad migawo mar doho kuom thiro chenro mag sirkal kokalo e buche mag chungo chenro makamago. Wetangula oseyo ng'eto mar doho mane ochungo paro mar chik ewi jochiw hola maok e pinje maoko ma ok ging'iyo midhiero ma ng'eto makamano dhi kelo ne sirkal. This perhaps a legislation that you as KEPSA brought to us to improve the way of doing business in Kenya. And the crank who has gone to court does not even run a kiosk in the business world. He's simply a surrogate litigant for your competitors. And these are some of the problems we're having. Wetangula mane loso e kine romo kod riwruok mar joket mwandu pacho kae KEPSA e boma Mombasa wacho ni dwarore mondo sirkal joket mwandu kod doho bed piny mar goyo mbaka ewi moko kuom ng'eto ma doho golo ewi chenro mamulo sirkal. We need to have a round table with KEPSA, Parliament and Judiciary, so that they can also appreciate that injunctions are not cakes to be dished to everybody carrying a plate. Joket mwandu bende dwaro mondo od bura los chike madhi keto lwasi mayom mar timo ohala e kinde ma Jonet Mohamed to wacho ni chike makamago nyaka luwre kod dwach jopiny. If our infrastructure is not right, the ease of doing business won't happen. If our logistics are not right, if things are not working at the port of Mombasa, at our own airports, at our roads, and our train. If you want to start a new industry, start it and we will defend and we will protect and we will give you incentives. But we cannot allow you to use Parliament to tax your competitors so they get out of business. And we are separate. And we know each other. E korka kore, jatend kweth jood bura mathoth Kimani Ichung'wa ojiwo joket mwandu mapacho kae mondo ti kanyakla kod komiti mar od bura mochung'ne loso budget e bero ochumi mapacho kae. It became Parliament's. The private sector completely abandoned Parliament. Disinformation, misinformation killed the baby that we consummated together. It took Parliament again another 6 months of lost revenues, lost job opportunities for our young people in the country to recraft the same finance bill into 4 different bills. Chris Owino, Ramogi TV. Sirkal mapacho ka imedo se kuom jwang'o jo Kenya makalo matek e pinje libamba ka idwaro mondo mi orit chike maketo arita makare ne jo Kenya e pinje maoko. Ten kanisa